ni kaka ne gisingo ne gin wadhi miyo orak ni ne gidhi adhiya mondo gimi orak wach ni koro rumo. But gino ohinyo both sides. Ohinyo joma tuo magombo thieth to ohinyo wa bende kaka wan jotich. Yeah. Koro jok manoto nego konywa to cha gin ema koro gigolowa kabasidi. Dhi koni. Yeah. Kopogore gi weche awinjo kiwacho ni usiku kung'anyo kendo ni ng'anyo ma iwacho ni pile ka pile. Kopogore gi ng'anyo go seche mudhi ng'anyo en report mane mutero migawo mar thieth. Report nwasemiyo gi petition, nwasemiyo gi memorandum. Koro sani gima wadhi ng'anyo wadhi penjo gi ni to weche wadhi nade. Lakini kidhi ting'isi mana ni beduru mos weche ulosore. Sani eri gima koro hinyowa sana en budget mane ok oket gi wach UHC ni e budget. Yeah. Nikech orak dhi rumo dwe mar 4 higa manyien. Korumo dwe mar 4 higa manyien mondo wami wadonje another financial year dhi bedo dweche 2 kata dweche 3. Ko dweche 2 madhi 3 gidhi bedo ka uonge tich. Waonge tich. To ok wanyal trust gini gidhi miyowa. Ne gidhi miyowa pesa mero. Ka sani ema gitamore, ere kaka wadhi trust gini gidhi miyowa higa manyien seche maonge tich. Yeah. Seche motwa kode gin to ginyiso nang'o? Jogi dhogi mit sana. Nikech kane wadhi e parliament higa mokalo cha, ema ne giwacho ni gidhi golo supplementary budget. To supplementary budget no golo. Man to gima ng'eyo.